Moko kuom jotelo mag oganda Luo owuok tung' mosuo kod ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kuom loso marach ewi jotelo mag oganda Luo matiyo e sirikal mar Broad Based Government. Ka giloso e od bura, jood bura kamoting'o ma Kisumu Central Joshua Oron, nyawadgi ma Nyando Jared Okello kod TJ Kejwang' ma Ruaraka onyiso Gachagua kod kweth mare ni oganda Luo nigi ratiro mar bet e sirikal kendo ok gibi wuok. Bende gisiemo Gachagua kuom wacho weche maricho ewi ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod oganda Luo. Wan kaka jotelo ma kaluo, wan kaka jotelo manie bunge ka, wakwedo gi duol mamalo ni ok wabi yie ni Rigathi Gachagua gi mjumbe ma Maragua osiko kawacho ni joluo ok onego bed tel. Raila onego bed nosetho. Wadwa wacho ka kwawacho ni Raila nitie lemo ma gisalemo higni duto ni mondo Raila otho, Raila ok bi tho. Let us be clear to Gachagua and Wamaua. Like all other tribes, the Luo are in Kenya by right, not by invitation. Like all other communities, we are here to stay. We are not going anywhere anytime sooner or later. So they have to know how to live with us. We will always fight for a just, fair, and more equitable Kenya. In the process, as Luo leaders, we will fight for rightful share of the national cake for our people without any fear or apologies.